Machuo kende to jotend pinje mag Afrika dhi timo yiero mar jakom manyien mar AUC madhi kawo kar jakom Masani Musa Faki mar piny Chad. Penjo osebedo ka gidore e kind oganda ni lemo mar AUC ni jakombe tije en ang'o. To gin ng'ano gini ma osebedo e kombego, to gin bende ber mage magisebiro godo. Jafwambo mar Walter Nyambaga kolonwa matut mag lemo mag riwruok mag tend pinje Afrika AUC. Tarik 15 dweni dhi bedo odiechieng' marachip e piny Ethiopia e boma maduong' ma Addis Ababa ka ema kuku riwruok mag pinje mag Afrika biro luto ombulu ne lemo mar jakom AUC to kod kombe mamoko. Nyaka sani ng'weko mar AUC ni amede e Raila Odinga mar Kenya, Mohamed Yusuf Ali mar Djibouti to kod Richard Randriamandrato ma Madagascar. To gin tije mage majal ma en jakom kuku mar tend riwruok mar pinje mag Afrika AUC ni godo. E oboke mar Ramogi TV chwe wang'e oyango ni jakom mar lemono nyaka koro gol chung' motegno mar AUC to kod dwache jakomno bende nyaka liek paro kendo pedho ne kuku mar AUC mondo time lalruok matut e yo makende kanyakla. Bende oketo winjruok ma ochopie kod kuku mar AUC. Jakomno ni kod ting' mar tayo tudruok kanyakla kod ajenda mag AUC e jiwo chenro mag riwruok mag tend pinje mag Afrika. Jakom mar AUC bende konyo e choro dwach tend riwruok mag pinje mag Afrika kanyakla kod golo chung' makende mar AUC to kod tayo bajet e kin mamoko. Jakom mar AUC bende konyo e choro dwach tend pinje mag Afrika e kae kindego bende golo chung' makende mar AUC mar tayo bajet kanyakla kod mwandu mage. Lemono dwaro ni ng'at mobede nyaka tud chenro to kod ochumi mag jokanyo. Owinjore riti kendo rie ratich chwech mag jokanyo. Afrika ne ogoyo okang' kowuok e riwruok mag pinje mag Afrika OAU nyaka e riwruok mag pinje mag Afrika mag AUC. E kendo jokanyo ne oneno ni ber mondo gibed kod kuku mag tend pinje mag Afrika medeno ni Commission mar AUC. Jok mosebilo lemo mar jakomno oting'o Amara Esi mar pinyno mar Ivory Coast kowuok e higa mar 2002 nyaka 2003 e kinde mane timo lokruok mar OAU ka irwako AU. Amara ne omako lemono e yor kojolo. E higa mar 2003 nyaka 2008 Alpha Omar Konare mar pinyno mar Mali ne oyudo thuolo mar tayo AU kaka jakomne. Kowuok e higa mar 2008 nyaka 2012 Jinping mar pinyno mar Gabon ne osele e kaka jakomno kuom thuolo mar higni 5. E higa mar 2012 nyaka 2017 jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika ne en Nkosazana Dlamini Zuma mar piny South Africa. Bang'e to ne wuod piny Chad Musa Faki mosebedo ka omako lemono. Jakorebaga jwang' mondo usi okale otuchi mar sandan to nyaka okale lew jakuocho. Jokenya koro rito neno ka Odinga nyalo lochore ka luru momuomo sigol miyo oyudh loch mar AUC. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E log tich mar Ramogi, Nairobi.